Sekta mar lupo onyiso luoro margi kaluwore gi wach medruok masiche mag nam mathoro juko jolupo e kinde ma gidhi nyime gi chenro maggi mag lupo e dho wedhe ma Homa Bay. Yangore ni thoth masichego biro kaluwore gi rem luwo chike matayo chenro mag lupo ka dwaro nitie mar medo rido chikego kaka yor konyo duoko chien masiche matimore ne jolupo e nam. Thoth ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime ka opim kod counties mamoko moloro nam Lolwe, kendo sekta mar lupo ndike oganda mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod chenro mag lupo ma osebedo ka dhi nyime e dho wedhego. Kata kamano, jolupo matiyo gi nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay thothgi osebedo ka romo gi masiche kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo, kendo moko osekata mana lwar e pi mowito ngimagi. Tend dho wedhe e kaunti ma Homa Bay wacho ni thuolo ma dweche 3 mokalo, jolupo mohingo 10 oselwar e pi mowito ngimagi e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo. Thoye ma gitudo gi wach koso luwo chike mag nam, yembe maricho ma samoro futo e nam Lolwe, kod wach rem tiyo gi jakede mowinjore manyalo konyo reso ngima jolupo e kinde mag masira. Moko kuom thoyego iyudo ka jolupo orwako life jacket to eka pod otho gi life jacket. King'iyo sani e dweche 3 go, wasebedo gi thoye mohingo 10. 10 ok en namba, 10 en ngima mag dhano, mag jolupo ma bende ji odepend kuomgi, ma bende ji yudo konyruok kuomgi, ma ka gin joma nyalo tho athoa kamano to samoro nyalo bedo matek. Ma iyudo ka jolupo odhi e nam to lwasi ne rach. Mani bende aneno ka nitie pek moro mayudore ni jogo matayo koro ma kor lwasi pok osebedo gi thuolo mar miyo jolupo korogi gi dhok ma giwinjo. Nitie thoye ma bende wuok kaluwore kod koso winjo mar jolupo wa. Giwacho ni nitie jakede mag reso ngima kata life jacket ma bandia ma sani koro olore e alwora mar nam Lolwe, kendo iuso ne jolupo e nengo mani piny, ka giwacho ni jakede ma kamago ok nyal konyo jolupo e kinde mag masira ka wach tiyo kod yidhi maricho e nam Lolwe. Bende giwacho ni jimbo masichego dwaro margi en mondo migepe mag sirikal ma ochung' ne rito e nam Lolwe obi kanyakla mar konyo tieko masiche ma juko jolupo e nam. Kenya Maritime Authority diber kokelo machiegni stakeholders mondo wang'i ane to jowa maloso life jacket sani gi be giloso life jacket ma KEBS opimo manyalo ting'o ngima mar dhano, koso gin agina lewni mar otonge ma wang'iewo e duka to eka bang'e pod jomoko inyalo yudo ka ngima gi lal to girwako life jacket go. Mano njo timorenwa Karachuonyo kocha ka jolupo nigi life jacket to eka bang'e pod giwito ngimagi. Jowa temo to samoro inyalo yudo ka bech life jackets gi be ni malo, koro inyalo yudo ka ok wanyal bedo nikech giti be, koro samoro wanyalo bedo ni wang'iewo gi to kata be giti, koro sama giseti moko be ok nie quality moro maber. Iyudo ka samoro inyalo rwako life jacket kiparo ni nyalo konyi to kare en ma fake. Koro pogo ma fake gi maber gi be kendo nyalo chako tamo wang'wa. Ka moko kuom jolupo matiyo gi nam Lolwe to dwa ni mondo sirikal okaw ondamo mar kum ne jowetegi mosebedo ka ketho chike ma oketi matayo chenro mag lupo e nam Lolwe. Wasebedo gi puonj bende karwa ka ni ng'ama dhi e nam ok en ng'ama onego bed ni samoro en ng'ama wuok kobilo gimo, odhi kobilo gimo matin mibilo gi. Koro odhi kodhi e nam kanyo to gino nyalo miyo tim gimoro amora ma wiye otimo ang'o, ma wiye omiyo. Kendo dwaro ni mondo mi ji orwak life jacket kiwuok idhi e nam. Tiyudo ni jomoko kose orwake gi ka to kowuok odhi e nam to kane ni owinjo liet saidi moko nyalo timo ang'o, moko onyal rwake. Migawo mar lupo e kaunti ma Homa Bay wacho ni gitiyo kanyakla kod migepe mopogore mag piny owacho e neno ni chike ma oketi matayo chenro mag lupo jolupo oluwo e kinde ma ginie nam. The kind of material that is used, the design of the life jacket, the thickness of the life jacket is actually prescribed by the Kenya Bureau of Standards. And these people go to fish or go to the lake, they wear life jackets, they use safe boats, because we've seen cases where somebody just leaves, he's alone, he's going to the lake, maybe he's drunk, not wearing life jacket. You can expect that whenever there is any waves, that kind of a person is most likely to drown. Masiche mag nam mathoro medore e kind jolupo medo kelo luoro maduong' ne jogo eko mantie e sekta mar lupo. Dwaro nitie mondo jogo eko ma ochung' ne weche mag lupo kaachiel kod migepe mopogore mag sirikal obed kanyakla mar manyo yore minyalo duokgo piny masiche mathoro juko jolupo e nam Lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.